ni nyalo monjgi. Kawadhi nyime nyako Ramogi were kod mago magarita ma bende igeto godo kweth mar Al-Shabaab makoromi siem mager ni biro rakruok korgi gi piny owacho wadonjane boma ma Nairobi. Obila notiyo kod iro malungo wang'e keyo jotije kaunti ma Nairobi manoriko bago ng'anyo e rangach mar kariko ringre jomotho Malang'ata ewi mano magiwacho ni deko mar chudo margi. Jagoro mar kaunti ma Nairobi Patrick Analo oyango ni jotijego mag kaunti manomi contract mar keto ler e karikono dweche 6 mokalo pok oyudo chudo magi kaluwore gi chenro mar chudo mag kaunti ma higani ma pod iloso wachne. Lydia Okeyo nigi ler mar wachne. Midhiero no mako ganda manochopo iko jogegi magihero e kariko ringre joma owito ngimagi Malang'ata Cemetery. Ne giromo gi jong'anyo manodino ranga kar ik Malang'ata manoriko ng'anyo kaluwore gi deko marosachgi. So si tunashangaa tutarudi na maiti kwa nyumba, mtapeleka wapi sasa? Na tumelipia hivyo, songetusho huko City Mortuary leo kuna mgomo huko, tusilete huko. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Tutarudi nayo kwa tutapeleka mortuary tena ama tutarudi nayo kwa nyumba? Na ni mtoto, si tumekuja tumalize shughuli yetu hapa. By saa 3 tulikuwa hapa. Mwili meka kwa gari mpaka saa hii. Tumepata mgomo. Hatuna makosa yote. And then tumesimama kando, tumerespect serikali, sio? Hawa wanakaa mnarushatia kazi mali watu innocent tuko. Sasa wewe ameumia, anasaidiwa aje? Na bado mazishi iko tuko nayo atujazika. Jotije kaunti gone omiorak mar duso kendo keto ler e kar iko ringre jomotho Malang'ata dweche 6 mokalo. Kata kamano, tend kaunti ma Nairobi poko chulogi kata obedo ni gisetieko tijno. Tunafanya kazi ya kilini kufyeka. Huko kulikuwa msituni, hata ulikuwa ukisimama hapa hauoni kaburi yoyote. Kulikuwa msituni. So sisi tumefanya kukue kilini hivyo. Hata ukiwa huko unaona mpaka mwisho huko. Bila gumboot, bila gloves. Naona na tunaingia kazi saa 2, tunatoka saa 10. Komanda marobi la Malang'ata sub county Monica Kimani wacho ni nochuno gitiyo gi iro malungo wang' e keyo jong'anyogo manomoko macherangate sendo bilano. Jagoro mar kaunti ma Nairobi Patrick Analo oyango ni jotijego maromo 77 poko chulo sachgi kaluwore gi chenro mag chudo mag kaunti mane pod giketo kare kakoro singo ne gibiro yudo sachgi juma manyien. First, let me really apologize that the dues have not been released up to date, but mainly this was orchestrated by the budget cycle in government. You are aware that budgets run from 1st of July to end of June. The request for access to money to pay those 77 casual employees at the cemetery has been launched, and the chief officer will be confirming that. Next week, they were going to have their payments, made. Jotijego kata kamano singo dino rangala ng'ata nyaka chulgi osachgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV.